Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. We bas guys, unadika? Maber. Wasebudho kokwa bie balkon ka wan kanye balkon kure malo kabisa. Dong neno background. Dong utunge background mar balkon. Guys, gik moko setimore maricho. Nyaka nyicha wawe bire balkon, nyaka nyicha wawe idho malo ka. Gimora moro setimore marach. Guys, joajawa gi. Ada penjo wano ka lepi. Ngamo ka unia lepo take it to the court. Ana ol. Apenjo aparo ni joajawa gi onego bed kaka brothers. To kara en wach mane ma ka ng'ato wuok matis to sepine down. Ka ng'ato omo ni biro matis to sepine down. Koro wer moro manyocha Kevo Makawili nogolo mana matis. Kowacho ni nyathi era onge pesa. Samoro chunyi gombo idho ndege to wuo nyaseme onge pesa. Nyathi era. Apenjo guys. Wer matis ni then Kevo dhi otimo launching. Yani wer mana matis ma boy ni nyicho golo last month ni. Usekaw nyiego joajawa gi mudhi muketo ne Kevo Makawili sum adier ma Nyasaye. Uketa ne Kevo Makawili sum e soda. Ok ber joajawa. Lokuru pachu. To joajawa moketo ne Kevo Makawili sum e soda ni. Tema noketo ne nyaka sum last time. Ing'erio ka biluongo nyingi, but ka wecho dhi matek to chuno ni nyaka bi aluong nyingi. Onge tiende isik kiwuondo ga wadu ni inosiepne to ine mipine down. In king'eni dhi golo wendeni to wendeni miwero tikete YouTube. I-subscribes gi jo gweng'u to wendeni rem mane gweng'u kucho wek yuari gi nyawadu. Bahati ya mwenzako wezi lalia mlango wazi. Iwinjo. Ibe mana talent, mana kaki dhiwer, makata kidhie iwaskuma, wekuru yuare gi wadu. Aya, sani koro ni seketo ne sum, macha ni keto ne mane owinjo dichiel, mae to koro ni keto ne kill me slowly, do we fwenyo motho. Yani mor mane dhi donge bwo piny. Inego wadu because of wer tu. To koro ka chieng' moro Kevo ni Nyasaye dhi gwedho ma weyo hangla ma yud tije moro maber modonje mochak tiyo. Be pod udhi ywaru kode? Joajawa moko to beyo ndi. Kendo biro ajawa to mind business gi, lakini moko dwang'en nyaka ni ng'ato rwako inaweya machal nade. That is very wrong. Weuru ywaru gi wadu yawa. Sani chokoro Kevo ni hospital. Osetieko 5 good days. Uketo sum oluoko dend wadu makata ka ng'ato omo ni recover ni to sum. Ka ng'ato omo ni recover ni to sum. Ok ber guys. Parieni anto. Wanyisu. Ka wuoyo ga kan gi evidence. To ambwakni ga. In fact, joajawa manoketo ne Kevo sum last time. Nyisuru boy ni o change. Or else, abombwakni gi nyinge. Ambwaka gi nyingi mondo koro jopiny okweri. Ok ber. Koro kinego wadu to. Mana nikech wende ma ng'ato golo mathis gi to dhi timo launching. Koro mano Kevo ung'e ni dhi yombo we ajawa kama koro tieke ground en mana keto ne sum. Seche gidwanyre gi wadu kama tiwuondo wadu ni inosiepne, anto kamor gi gik motimo. But adhi mention nyingi very soon, nikech an ba dong nasekwero. Kata mention nyingi onge kumibotera nikech last time ni kwam sama, this time okwa biwe imi kwam sama. Mano rach, weuru tiyo gi ngima wadu kamano. Ai, weuru tiyo gi ngima Kevo Makawili kamano. Asto un kendo makuseketo ne sumu unywando dende gi sum, to un musiko ni Kevo tuo. To kaka dend Kevo weak no,
un sum kaket ni left right center yudo kata teko kanye. Hapana, lokuru pachu. Okamor, dongu neno, e balkon to kamor. Giba mora ni are kod video ma jo Vietnam owinjo te. Ok mor chunya kata matin. Hey. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Elonye Kuramogi, podi luongano mari nasho, mari chieno jamona mbele, mari the truth matter. Ana wacho ga wacha. Nyalo chwanyi, mi tengri kanyanginja, mi ne kaki nyalo tima. Tadieri, to kata in kuma intiere to donga no mari wacha dieri. Aneno gimoro kadhi mbele, Facebook, TikTok, jilande sana. Ni Kevo Makawili. Ngato keto ne sum. It is a week now. I've not been talking about it. Nikech narito mondo mi Kevo recover. Ingeni okber kiwuoyo to ngato bene e kitanda mar midekre. Ochalo kagima in sama ji wishe a quick recovery to yine wishe mondo omed bedo matuo. Ma ka nitie ng'ama chalo kamano to mano ng'ama jajuok. Mokwongo wawacho ni ma en LTN kuma mopandi inyenyo e lela. Onyalo bedo gima rach ka nitiere kaka wapando moko. Ana react to. In fact, ase react e gik moko mang'eny kata chien kacha. Kochakore kata mana tho Juang, Gladys Wanga, gini collaborate gi Raila gi Ruto. I did all those. But harakati manadhi Tanzania maduogo Kenya. Nitie kaka gik moko notimre ma ad disk na gini kuma naketo gie olal. But onge noma piny pod ondieko kochamo pod wabiro ridu. Kawuono adona wuoye wach mar Kevo Makawili ngato keto ne sum ma owachi gi Lady Vinyar Soja. Lady Vinyar Soja wuoyo mowacho ni en gi evidence. Owacho ni nitie jawangla moro. Kiwacho ni nitie jawangla moro mano onge evidence kanyo. Gin gik miparo, gin gik michongo. And adwa nakwa jothum. Wan ema wamiyo thum neno gi marach. Thum neno kar nek, thum neno kar ywaruok. En wan jothum giwegi. Nango gik ma wawacho. Ngato wer nyalo tamo ni koyo ngich. Anwe ura mi ustocha. I'm a narrator, by the way. Narrator tiende ni en ngama nyalo gombaka. An gi certificate madhigo nyaka national. For your information, gimono kela Nairobi for the very first time. Nen national drama. Nwabire National Drama Festival. Kaja college. Nyiso ni kanga maduong. Mane nyono na Nairobi for the very first time. Makia kata nini kanyi. Mana abiru directed. Wate principal maru college. Nodhi olo wakungo lungu nu Uhuru Park. Koro ngato ka ngato gocho ne wede ne. But anto no mia transport nikech no kan well conversant gi Nairobi. Mondo mi adog dala. Kanye mawacho ni ambe watna ni Nairobi ka. Koro kanyo mano is a story for another day. And apani jok mosebedo ka luwo my contents. Samori isewinje one of the contents. Kana dhi Nyeri koyo ne ngich. I'm always allergic to cold. Koyo ne ngich. To kinyi ne oningo beni wa perform. Kachilungo ni Mugumo. Mugumo. Girls. Chieng rieny. Tokoyo chama. Nyiso ni ya. Noka ng'iyo gi environment makacha. Eyoda.
Koro mano nomiyo koyo dhi odonje kora, kosedonjo to sauti na olal. Iyudo gino. Sauti na kodhi olal, kora temo wuoyo ne trainer na iluongo ni Joe Chunga. Bwana Nyieno notemo. Nyieno notemo ma an koro onge gima chamo, koro iruwo na irego na tangawizi gi ndim. Koro ema madha, awuotho godo, omiya nyaka chupa moro kamae ma koro aole gicha. Duondo lala kaluwore gi condition ni Nyeri ng'ich. Iwinjo. Koro mano ka jathum ni joka yware koda chieng' moningo bed ni a perform, duonda olal. Nyaka jo angla ng'e ni nitiere gik moko matimore atima ma ng'ato ok tim. Jo angla be koro nyaka yie gi condition mar body ni yawa atuo kaka an, ayie ni yawa kora lit. Iwinjo. Koro ka kora lit, ing'iyo ni yawa to atimo nang'o. Koro mari ni lit, to osebedo ka chape. Kevo Makawili ng'ama dende osebedo ka lit. Ma gima Kevo ningo wachi, moningo mi kata nyar soja gini wachi, en niya, Kevo tuore to juk kao action moro nikech Kevo needs. Iwinjo, kata ka en full body check up, kata ka en mondo mi oyud thieth moro motegno. Nikech gino osebedo ka chande matin. Koro kanye mene ng'iyo niya, ang'o matimo Kevo tidhi icheko tineno kaka Angla fraternity iwacho ni wanyalo timo kama, nikech Kevo to osetuore makata ndalo moko ne wadhi ga kode live, iyudo ka dende lit, adhi alime kanyo. Ong'ama osiepna kaka an kora lit. Kopo ni kawuono kata go kor nikech kor, to ok wach ni ng'ato nega, ok wach ni ng'ato timo na nade, wach ni ikuongo ipenjo mari be ne rwako sweta. An gosiepna moro iluongo ni Billy Brady. An gosiepa moro iluongo ni Makoteko, iluongo ni the CEO Makoteko Luke. King'iyo lepa moko, an gi sweta, an gi heavy hood mar Makoteko. Makoteko nokanyiewo gicha. No me as a friend, no ng'eyo ni kora late. Koro kwanu mari. Chieng' nwadhi Lakisama, to nokan gi sweta, nokan gi heavy cloth. Emono kelo mondo miya gino. Ng'amusiepni ong'eyo gima timi. Screen ni dakane ka gini le. Kora neno kolera. Adwa na kira dieri kunena. Ok ni ayuara gi ng'ato. But adieri emwa wacho. Ok unyalo wacho ni Kevo iketo nega sum e soda. Magi gik mathuo ji. To ka nitiere maybe, ok ni ok keti, ok ni gik kamago onge. Gik makamago nitie. To mondo mi watiek gini we bedo pang'ang'a. Iwacho ni evidence ma wan go en ni kumono wamethe. Ne nigi CCTV footage ogolo jathum mang'ane ka keto ne Kevo Makawili sum e ang'o e soda. Iyudo nikech gik mwawacho gi to magi mana thuoji, nikech koro ng'ata mono wuotho gi Kevo paro ne yawa gini koso enan. Naneno ka Lawi Jakabonyo sani ni Nairobi, gine jok ma aneno ka gi nyaka gi Kevo gidhi gochogo. Koro ing'eni ng'ata ma sani neno jathum moro around Kevo Makawili ni mana suspicious ni yawa koso en Lawi, yawa koso en ng'ane. Iwinjo. Kasto obiro miyo jothum moko koro luoro jathumni, luoro Kevo Makawili ni Kevo Maki bedo go tiwo wach mani keto ne sume gine. Koro ng'ata ko winjo ni eti wadhi pudho gi Kevo, wadang' na ket ne sume gine soda. Wadang' na ket ne sume soda. No. It reach a point ma ng'ato wacho ni yawa denda lit. Jothumbe mwadhiro chienegi ema koro nwaywayo machiegni. Ng'ama koro nwadhawne ne en jathum motamore chorore gi Kevo Makawili machiegni mondo ne kaka itimo ne full body check up.
ok ni ng'ato keto na sum en ng'a ng'ato temo negi diriyo teti ng'e to kiwachi mano nyiso ni karimbi temo nege chini ya maji koro mare cha ingo mari to kokitem tiwacho kevo ni dong kata mano odongo nokao bath wache moko dongo wacha yanga ni odongo kao bath wacha ka waya moko tenore gi ngima waya moko donje dude nam waya moko kal throat ka dhi iye ema ng'ato wacho kare sum kevo ni oke mobiro momaka ni awuoye chiege ma Gabriela Montesini kadhaka ema kevo no makane ng'ama nege to koro konya wacho nyinga. It's a question. It is a high time mondo mi wayie ni jo angla kaka na wacho wayie ni nitie sama duondi nyalo lala an duonda no se lal kadhi na rate Nyeri gima wacho ni nitie ka jok mono wan godo machalo Austin Okuku can tell this story. Jok mono wan godo machalo Uma kuom Siroda jok moko mono wan godo egi George Chunga joma ni Kisumu ng'eyo jambaka en ogoga mbaka en mono trainer in fact George no noyudo ka kizungu na oke en mono temo streamline gi mondo me at least gichal an na wacho kizungu ka jawangla nikech ana somo locally ana somo dala an gi mindset ma village mindset. In fact George Chunga ni luonga ga ni villager koro sani kaka follow ni asenyo cetirizine an oka cetirizine asebedo ka muonyo for some time awuotho ge yath awacho ni awatuo ok ni ng'ato loko na gine en condition of the body koro an ma wacho ni asemuonyo cetirizine for sometimes to kane kodhi koda we amany kaka timo medical check up koro adhi atimo medical check up tikona ni idwaro 2 million oro 2 million ni ema koro bire chako ywagora ne ji jodalawa koro ani osechanda for some time tidwaro 2 million ok ukonya uru koro gikonya out of ok awach ni joma yware koda koro akawo jok moko ma support ari adek chako uso pang'ang'a joma yware koda koro unega nang'o nyocha dhi Kisumu duonda olal adhi kanye duonda olal no duol en gima nyalo lal kaluwore gi koyo nitie kod moro ka sana jok mawer en very sensitive wan kan wadhi e competition tikonwa ni okiwuo against yamo ka yamo biro kama ilokori ne kama nikech en very sensitive tarara yudo kodhi ong'adore en usi moro matin kama emo iluongo ne cord. It's a cord usi moro matin kama inye koro inya yudo ka kishout ahinya to ng'adore en gima nomol makata ng'ama olalga nikech ng'ama wer ng'at ma is able to sing nyiso ni cord cha is very light ung'e kata mana gita magolo sound maber nyiso ni en waya matindo koro kinyalo wer nyiso ni chords gi tindo and for that matter therefore they are very sensitive. They can change due to temperature factors mang'eny nyalo miyo lal mana chiel ariyo sound nyalo wang' sound en gima nyalo wang' makatan ne awuok ka dhi oda ma Nairobi amoko TV na e stima lal duog stima e wang'o TV na no te wang'o light to cables ga ochot ok awach ni ng'ato loko na stima mach obiro mang'eny owang'o ok imed gigi te ni odong'e ne tich ariyo dong'e kana dhi Nyeri duondo lal to kaya kocha kadojo ot gige na wang' gik moko electronics en gima nyalo wang' joangla nyaka koro gol mentality mar adhi wer kanye kies sipikni owang'
Kia dhi ber kanye kia duonda olal. Akaya. Wan gi gimoro miluongo ni food poisoning. Food poisoning tiende ni ok ni ng'ato keto ni sume chiemo. Food poisoning tiende ni samoro ni mulo kata gimoro machalo kaka acid. Ma ing'e ni koro jaja oningo bed ni namba na mapiny kanyo no uchulo go fee. Apuonju gik mono oningo bed ni ulane class to nokudhi. Food poisoning tiende ni igwodo kata umi. Kisegwodo umi tikawe lightly. Ineno. Tidhi madho soda. Sami madho soda ni umi yango. Umi mandas. Kose mi mandas. Timako gi lwedo mini gwonyo go umi cha. Nyaka ng'i ichapi. Oko nyiso ni ng'ato keto ni sumu. We mano, samoro kigwodo kata umi, to ng'amono mi soda, lwete no lil. Nikech joma savo wage, kia gimono timo gi lwete. Koro mulo go kor chupa, to imbe kor chupa ni donge me mulo. Kao kata mana gi escort. Koro ni, to ne chama ngo. Onge gima na chamo ya. An soda mwa madho ka ng'ane. Koro wache dhe ni o, kia no ket ne ng'ane sume e gini. Mago gik mwa yae. Kasto wana gi ng'ama dende late. Nitiere kaka an, apa ni jomoko kia gimomiyo na we ajawa. Matin. Aleme. Kana dhi ajawa tichula 1,000, wane jok michulo maber mipako. But ka duogo, to koyo choinga. Kori yudo ka dongo watiyo weekends. Watiyo weekends areyo, achama 2,000. Te kor tich ka mondo mi weekend chak chopi, adwa nyiewra gi yedhe mag kor. Mi yudo ni adwa tiyo gi over 4,000 over 6. But pesa to na chama 2,000. Koro nang'eyo ni do I make a profit or lose? Tayudo ka make lose nyadiriyo. Achiel pesa nadhi, tadek. Ariyo health na be kethore. Koro kopo ni ati nikech yor manyo, adhi e koyo mang'eny, tinyalo yudo ka later in life, koro koyo cha, nodhi oingo denda. Koro achako tuora mang'eny. Kaluwore kaka sebedo ka tiye koyo. Kore ndalo matuora go, ta accept oninga konji ni bwana an koyo ni oketho kora. Ahero joma wacho ni an ing'e na tiye mach mang'eny, mach no ketho denda. An ing'e na atiye tinga mang'eny, tinga no ketho kenang'o. Jothum ok dwa yie. Ni yawa. Samoro koyo matiye ni oketho denda. Ntie kaka koyo nyalo dhi madonje dendi kabisa. Wa accept. Wewe uru keto angla onere ka gima koro en kartho. Ndalo mininege kevu makawili apani nokalo. Nene ndalo mar rwak lepi ateri bayo. Katidwa ganyene na timni. Era machwero pi wang'au. Nigino litena. Thumbe ne wuotho. Koro nyiso ni kane ng'ato ni kode gi marach. To ne bedo kode. Kata ni tieke ndalo mono thume wuotho. Sani king'eyo ok yo marach. But kevo thume ok wuothi ki compare gi mono golo chon ka. Kata mana mono golo sani makoro Lady Vinyar Soja. Wach malich kaka idwa tieke ni. Kevo pongo kanye. Makoro nyalo miyo ng'ama chunye rach. Dwa lal gi kevo. Aning'e ka wacho ni dwa lal koda. Ng'ato nyalo manyo kuonde adek moko ariyo inyalo yud kuma dhi. Wacho ni yawa. Koso kevo mono kona dieri cha. Yawa. Koso en kokomo Victor mo osebedo kosiemo gacha. Yawa. Koso at least nitie gima ng'ato liere. But an sani pod ng'ato kinya nega ne pesa. Kechonge pesa moro mango ma ng'ato nyalo wacho ni umeri ni lowa ge pesa. Ka wacho ni ng'ato nega yor pesa to ji chako mana nyiero.
ni pesa. Koro nitie line minyalo nega. Kevo kata ka ng'ato nege, to war nitie line ma ng'ato nyalo nege. To ke yor thum. Nikech thum to kapa okawuo marach, lakini okane ng'amo geng'o ne ahinya madang' wachi ni ng'amo geng'o ne no dwa lal kode. Kanyo to ariembo ne joneko. Kanyo to Lady Vinya Soja. Imbe kapok omi pang'ang'a migolo oko. Kuongi penjane. Then Lady Vinya Soja kidwa bet ng'ama ber, we tisha ji. An gi evidence. Ket evidence. Ket evidence ka ng'ano keto ne ng'ane. Ka ng'ano keto ne Kevo Makawili sum e soda. Kokamano, ketnwa kako text ng'ato ni dong na keto ni gicha dong ine kaka sani koro gine. Keti. Mano is a sensitive part. Kiwe kamano to koro uketho nying jwa jawa te. Ne jatho moro tonga. Wawe uru manyo sympathy. Iwinjo, wago uru tich. Wawe uru keto sympathy moko mondo ne ni yawa. Omari ni jidwa nego. Omari ni jidwa yawa. Omari ni jidwa we. Ng'ama negi okoni. An kakinena betni. Ntie koro ng'ama gombo thona. Ok kona. Otema yore ne. Kaka betni otem ng'ada screen kama okone kadhi otem timore nade. Yani otim okonya kona ni umari ni to nyaka ne nikech ong'eni kokona ta dhi prepare. To en fuo mane ma ng'ato tem negi kawuono, kinyo chako tem negi kiny. Kech iwacho niya, punda kogwe dere te fuo. An punda gwe madichiel ta abet chunju. Ineno. An nabandho ga Tony Ndiema. Pesa na didi. Dichiel industry ka. Na wacho masingore ni okachaka bandhi Tony pesa. Nyiso ni sani koponi Tony oketa e show. Tang'e tactics na matiyo ga yud pesa na chon kata we dhi e show no. Iyora. Tok ni ati Tony Ndiema no bet gi pesa na abandho. Achaka kianga ochako bet gi pesa na achaka abandho. Mara dek. Isenge maber ne Tony to koko mi chuth to ko bi mi. Koro condition mi keto felo ketna uru. Ni awe amanyo ni ketna uru babu. Wan gi show moro ka dong kwetieko taketni aketwa. It is better ileo molo ni dhi kasto odhi chako dongi gopi koro ji be chako kawini wi yudinore. Ng'amo timo ni kama chak timo ni mar ariyo eyo mane anos to kanu biro oda dichiel tayudo ka oja kuotho siemo gik oting'o gik moko ma oda achiel ariyo adek okachaka duoke oda be gine apane gine jok mane tero oda lastly bang'e no pok ng'ato nyono ona podi onge nyono kanya koluwo nang'o onge kori ket ng'ani e odi owuok gode iwuoye koni ya ok en kamano ke ng'ani chaki duoke e odi ng'ani kanuseketo ni ga sum ng'ani chaki chiemo go nade in real sense sum mineno tho gi wang'i kama ng'ano kinya gombo kata kumogore soda we kata soda moyaw kumogore soda in reality okawuo marach ng'ato king'e maber mi sefwenyo ni bwana ng'ani timo no keto na sum ng'ano nya chako metho go miwe soda kanyo reality koro wawe uru siasa wawe uru hatred wawe uru wacho ni umari kia okuinjre gi kianga in a normal situation ng'ato noseketo niga sum me confirm ni en
ng'ane nyalo dwaro kata mana kumi mudhi o kata ka en osiepni to kata be okonya bedo osiepni onya bedo ni en colleague donge yie kata mana we chiemo kane danyo wacho ni an okay ng'ani chaket ni kendo kasto wambe wabola ji wacho ni linga Nyasaye biro telo wada Nyasaye ong'e ang'o e gimiriambo Nyasaye ong'e ang'o e gimiriambo an kane ang'e maber ni Kevo gini ok dwa na ber gik moko osetimore mang'eny dachaka dhi ni walorore gi Kevo ore kende gotieno ng'amunu manyi gi polise moweye ninde e sel mawenge ni oruodh adier dong ma ng'ama nyalo kata mana dini e ot kama otim gimodwaro mo ong'adi matindo moketi dustbin ting'e gima ji dhi wacho gigo te bang' ka piny kiny oseru en od Kevo nodhi manye ang'o akono ni ajawa ka ajawa ber ndi but yo makoro wamiyo godo public ka wajawa ni sani be ng'ato koro believe somewhere ni Kevo ni nego Kevo ng'ato keto ni zoom ne ang'o Kevo achiel ok okenye ji Kevo onge gi kierere ma kako mari ariyo Kevo an pok na yude ginene moko ni atikiano ogore ching'ane en osiep na ng'eye onge gi tabia nyiso ni wach dhako wagole oko onyalo mana ndongo matin kaka ji ndongo kaka jojawa nyalo ndongo to ken moro ma dong'ini e pap ka nitiere ng'at moro mong'e kaka osiepa moro odak yo Obama en katogoye agoya wawach example ng'ama nyinge osebet ka en osiepna to nyinge wuok marach ogwela kaka the other time ng'ato nogoye agoya like jokuoge jok maricho iwinjo maka ng'ato osiwuoko ni mano koro chi ng'ato Kevo onge gitimno mar ni mano chi ng'ato to be wang'e teko chako dhi aya yuaruok gi ji madang iwinji ni Kevo gine kama Kevo en akut iwinjo oleng'e kata an ok odwara to konya kono marino kadwari kendo konya kecho kodo onya dhi kanyo koro oyeye mang'ech to una kanyo eyoro koro nyiso ni yuaruok gi ng'ato gi Kevo gi sane to ng'ama nya yuare gi Kevo to kani wacho mari tinya wacho ni wadu mari podo mako ne Kevo kaka nomake tambe aonge gi thocha mar yuaruok an wache mawacho kase wache open little room makata the other time ne wowuoyo gi Misinga mondo miya tich to kawe makata an Kevo de panga wan made wachwako launching but nokopanga eyora dhiang' radida notemo wuoyo kode ni dong' miwa tich wacham go mari to noka en of opinion mar kawa of which is okay ng'ato ka ng'ato kawo ng'ato but waweuru keto ajawa chalo kuma koro en kambi mar jachien ma ng'ato ok nya yie ni yawa mamwotho yawa sipika na owang' Rambanya Nyaraimba Nyagia Woi Nyakeu Kindubei Seka Kadipo Kamser Seka Mose Kajudi Wodchiga Gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi
Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyi go kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07191927274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Ya, koro winjo gino. Nyaka koro jo ajawa yie ni wan gi gimoro mwaluongo kata ni misfortune. Misfortune ni emomiyo be samori lemo Jehova koto wawuok mak badwa Jehova koto e wadhi tich telnwa. Keche nyalo yudo ka un ji ariyo mano timore kata mana dala. Iyudo ka puodho ogo tong'. To dhiang' moro ya kumoro moya nowhere. To owe koni to chama kori maler. Kori duogi winjo ka jomoko wacho ni mama na wuon puodho makane. Ang'o momiyo ento dhiang' ok odonje e puothe. Misfortune. Kate chondege ne nonego ji turi to pod ng'at achiel no survive. Macha international we moko miwuondo wago Kenya kagi. Iwinjo. Nyiso ni wan gi favor gi mercy mabende ya from God. Ilemo mondo mikidhi tich speaker ni kik wang'. Mondo miko opponent u travel at least Jehova maknu accidents. Kech spirits to nitiere dark spirits moko mor gi prosperity mag ji. We dhano, we kata dhano ma dhano, wan gi spirits. Monde kinyake muma, ni jok mwadhao gogi, gin jok mokwane. Iwinjo. Koro ntie dhao moko. Moken omari. Oken ogina mweti yogo de line achiel. Oken prinsinda muti yogo do ken okot jarapogi. Gin jok mokwane. Ma en Jehova manyaka makabadi. Kanye makuru lemo donje. Iwinjo, lemo ken bede ot ni ati Jehova miya pesa. Pesa dhi many, ti lemo. Iwinjo wacho ni jani mar pesa to nyaka chaka gi tiendi. Kori lemo mondo Jehova ogwedh steps magi e jani no. Iyudo, mano kore importance mar lemo koro. Ineno. Makoro kipenjri eti waimi, mondike muma ni an kagombo na tim maber to mariche matimore na. Samora mora gombo ni monda tim maber. But mariche matimore na. Koro ing'ama maricho timore nene. Ng'eni nitie jok dhao moko mwadhao to jomwadhao go gin lang chunje mokwane. Koro kanye malemo konye. Mane gimomiyo an asebedo ka survive. Ok ni ati an better than any other person. Ok ni ati I'm so talented molo ng'ata. Ok ni ati I'm so courageous. No. It is because kase wacho gige nagi tadhi amadho strong tea na kachacha talemo tanindo. Lemo matino is very important. Kagi medore gi mar nyagingo dala. Nikech anto samora nyalo dhi ajawa mang'eny ma iyudo ka lemo kora kao ne mana kwota to kuonde mang'eny wati ajawa. To lemo madala cha pod protect. Lemo malemo. Ok lemo mar pete. Ok lemo mar yath. Ineno. Koro mago gik manyaka koro wang'eye ajawa ka ni nitiere misfortune. Nitiere kata mana tipo moko. Mani dala kocha mok mor. Gino gimor kata gi ja university. Minyalo yudo ka ng'ato en sa penj to wiye bari abera. Onge ng'ama laore kode. Kato bed nyathi kich. Ma onge ng'ama gipiem go dala gi. Kato bed nyathi achiel mane gi nyiew lo kata mana Kiambu. Ma onge ng'ama ong'ege kono. But iyudo ka gika lao gi alawe school. Iyudo. Gin misfortune. Milemo. To Jehova chodo tonde maga nyuola mono makore gi ji. Life is spiritual kake wachega. And this thing happens. Apart from that,
Nitiere gik mwatimo kaka jothum sama wadwa ni sama thumbe wa ochako wuotho. Gigi bende chak duogonwa e life. And kaka ng'ama dwaro restoration, kopo ni nitiere kumoro ma samoro ne dhiye, samoro ne onyonore marach, tichaki doka wacho ni yawa nadhi ka to gini koro chalo gimolokore. Gigi lokore ga matiek miere. An aseneno nyaka miere moko gweng' kocha mono gichielore. Opidh kia nang'o mondo mi ka ng'ato laor kia ka ng'ato keto nawi to gini. Ma yien ochako lokore mutieko jodala kanyo. Gigi timore wawe uru gini. Koro yudo ka dala manyocho chiel gi yath mondo ka ng'ato nege nawi kik neggi. Nawi cha kosemanyo to yudo ka kare onge joma lawre kodgi. Koro nawi cha chak duogo chako nego jodala ka. Koro jodala gi chako wach ni kia jogi onindonwa piny. Kare ginindore piny kendgi. It is better mondo mi ng'ato review life mare kapok wachako blame ji. Iwinjo? And osiep ber makono ng'ato achiel kachiel, moko yanyo ng'ato, moko timore nade, twawacho adier nikech ajawani. Jok mantiere ma waneno sani gi jogi to dhi, but nyakumari gini dhi. To kwasedhi, legacy mwabiro weyo en ni nwaweye rate mane mondo mi wambende kota ka koro wabet kaka shuja. Tiwacho ni ndalo mari gini negitere nyaka ka. Ndalo Prince Inda negitere man koro nego ajawa nyaka international. Iwinjo? Gipogore gi ndalo weke jakolando ndalo kia ng'awa. Oningo be ni wa improve. Koro weche moko mine wacho ma ng'ato ok dwa yie kata gimoro timore ni oilawa, oinega. Tadier ng'ama nege to onge. Magi nyaka koro wawe mondo mi ka generation manyien donjo, to gidonjo ka gigi gin koro gik maonge, koro gibed history. At this generation, scientific era, electronic era, era ma wan gi digital era, ma ng'ato inyal dhi pim mane ma check dende, inya timne scanning. Ok oningo be ni pod wawacho ni ati gik moko mag ni kia ng'ane oketo na sumo kira. Sumni nobedo scan, ocheke en type mane. Kech wan gi different chemicals. Oningo be ni no cheki. Mo wachi ni ati en type machalo kama. To gole, to wachi ni no affect which part. Like imio analysis moya a health facility. Ondiki kama ni ne en sum type machalo kama. No kete kama oyude kosechope step ni. Bas. Koro kata ka nok waneno ng'ano, twachako lo negi bet gi ng'a. Koro wanyalo recall ni negi bet gi ng'ane. Iwinjo? Aya ka negi bet gi ng'ane no wuok kodhi e cho. Koso ng'ane no mako sote. Koso ere kaka no timore ma poison ochopo kuome. Iwinjo? Wawe uru ketu gik moko. Ane afuolo pile asika bora gi jacket ka japik. Poka wacho ni ng'ato lawa. Ayie ni kora lit. Iyudo? An kora lit ayie. Be awacho ga pile. Be okadhao ga ng'ato. Kachopo kumoro ni dwa dhawe ta ayie ting'o bada. Kech achiel an okayany ga ng'ato. An awachi adieri kaka en. Iyudo? Koro wayie ni yawa. Ma to timore kama. Iwinjo? Then wan gi gimoro miluongo ni sulwe. Sulwe ni kata jalang'o no wache ndalo moko. No en no wache ni juogi. Ne nitie ndalo moko ne en kuom ema. Adier sulwe ka ni kuom iti nyalo leya. Ema ne leya to pong' dabal. Oleya stari. Jomera jinegore oko donjo. Ema leya. Ng'ato be noseliyo kama ne gweng'u. Bwana otopong'. Gini biro ga. Makata ane makawuono gore kuo makawuono. Tinyalo yudo ka awuowa matin kama weche na mit ni amita ji. Todhi adhi for some period to wuok. Todhi ogore kuom ng'ato. Ayie yani yawa.
gini ne timore ndalo na menyiso ni ng'ato ka ng'ato nigi ndalo ne. Iwinjo, ng'ato ka ng'ato nigi ndalo ne. Koro gima jalang'o nowacho cha moningo bed ni watimo, Omari, rebrand every day, rebrand each and every time. Tem ni rebrand. Ok inya timo gimini timo 20 years ago titime kawuono nikech gik moko oselokore. Iwinjo. Koro ko Omari pod timo gik mono timo 10 years back LTN, nyiso automatically ji biro weyo LTN, biro manyo ma digital modonjo matimo gik manyasani. Koro yine mitemi improve tidhi gi ji. Ok ni ka koro ji osewe neno LTN ya joge yware koda, jogi dino na wang TV kedhi kia kanye, dongina ka tinde ji ok view. Omari mayini adjust yud ji. Sawa. Otherwise quick recovery kevo makawili, dendi pod late, but bed piny gosiepe nigi team ni. Then ji ong'e gima luongo ni general medical checkup kata ka full body. Gini osechapi for sometimes. To mane pa kuri nyalo ng'e gosiepe madieri. Ka koro idhi tim ni full body checkup iwacho ni dwa pesa di mondo konyi ibed ng'at moro ma nigi energy kaka chon igo thum nikech wer ti wer. To gik moko ma udwa makru godo mag kelo excuse ni ng'ato keto na sum, ng'at ni nega kia timore nade onge. Mago gik mago null and void. Sana jomuku kele nyenge gege null and void. Idhi hospital upimi oyudi ni en sum type mane, no ket ni mercury, no ket ni ang'o. Null and void. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. We bas guys, unadika? Un maber, abean maber. Wasebudho kokwabie balkon, ka wan kanye balkon kure malo kabisa. Dong neno background. Dong utunge background mar balkon. Guys, gik moko setimore maricho. Nyaka nyicha wawe bire balkon, nyaka nyicha wawe idho malo ka. Gimora moro setimore marach. Guys, jo ajawagi, ada penjo wano ka lepi. Ng'amo ka unia lepo take it to the court. Anaol. Apenjo aparo ni jo ajawagi onego bed kaka brothers. To kara en wach mane ma ka ng'ato wuok matis to sepine down. Ka ng'ato omo ni biro matis to sepine down. Koro wer moro manyocha kevo makawili nogolo mana matis. Kowacho ni nyathi era onge pesa. Samoro chunyi gombo idho ndege to wuo nyaseme onge pesa. Nyathi era. Apenjo guys. Wer matis ni. Then kevo dhi otimo launching. Yani wer mana matis ma boy ni nyicho golo last month ni. Usekaw nyiego jo ajawagi mudhi muketo ne kevo makawili sum adier ma Nyasaye. Uketa ne kevo makawili sum e soda. Ok ber jo ajawa. Lokuru pachu. To jo ajawa muketo ne kevo makawili sum e soda ni. Tema noketo ne nyaka sum last time. Ing'eri ok abiluongo nyingi, but ka wecho dhi matek to chuno ni nyaka bi aluong nyingi. Onge tiende isik kiwuondo ga wadu ni inosiepne to ine mipine down. In king'eni dhi golo wendeni to wendeni miwero tikete YouTube. I-subscribes gi jo gweng'u to wendeni rem mane gweng'u kucho wek yuari gi nyawadu. Bahati ya mwenzako wezi lalia mlango wazi. Iwinjo. Ibe mana talent, mana kaki dhiwer, makata kidhie iwaskuma, wekuru yuare gi wadu. Aya, sani koro ni seketo ne sum, macha ni keto ne mane owinjo dichiel, mae to koro ni keto ne kill me slowly, do we fwenyo motho. Yani mor mane dhi donge bwo piny. Inego wadu because of wer tu. To koro ka chieng' moro kevo ni Nyasaye dhi gwedho ma weyo hangla ma yud tije moro maber modonje mochak tiyo. Be pod udhi ywaru kode? Jo ajawa moko to beyo ndi. Kendo biro ajawa to mind business gi, lakini moko dwang'en nyaka ni ng'ato rwako inaweya machal nade. That is very wrong. Weuru ywaru gi wadu yawa. Sani chokoro kevo ni hospital. Osetieko 5 good days.
uketo sum oluoko dend wadu makata ka ng'ato omo ni recover ni to sum, ka ng'ato omo ni recover ni to sum, ok ber guys. Parieni anto, wanyisu, ka wuoyo ga kan gi evidence, to ambuak niga. In fact, jawa manuketo ne kevo sum last time. Nyisuru boy ni change, or else abombuak ni gi nyinge. Abombuak ni ambuaka gi nyingi mondo koro jopiny okweri, ok ber. Koro kinego waduto. Mana nikech wende ma ng'ato golo mathis gi to dhi timo launching, koro mano kevo ung'e ni dhi yombo we jawa kama koro tieke ground en mana keto ni sum. Seche gidwanyre gi wadu kama tiwuondo wadu ni no siepne, anto kamor gi gik motimo. But adhi mention nyingi very soon, nikech an ba dong nasekwero. Kata mention nyingi onge kumibotera, nikech last time ni kwam sama, this time ok wabiwe imi kwam sama. Mano rach, weuru tiyo gi ngima wadu kamano. Ai, weuru tiyo gi ngima kevo makawili kamano. Asto un kendo makuseketo ne sumu unywando dende gi sum, to un musiko ni kevo tuo. To kaka dend kevo week no, un sum kaket ni left right center, yudo kata teko kanye. Hapana, lokuru pachu. Okamor, dong uneno, e balkon to kamor. Giba mora ni are kod video ma jo Vietnam owinjo te. Ok mor chunya kata matin. Hey. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.